Oimore nyako Ramogi erokamano kuom medo kete Ramogi TV odhiambo kata otieno masani ka en kanyo saa 3 mar otieno. Thuolo mokelni weche manyien ma ikoni e chenro mar Oimore kamiduchi ma kawuono en odiochieng' maduong' ma bende piny Kenya osome budget mar omenda maromo trilion 3.3. Budget maduong' mogik wantiere gi mathoth ma itenore kod budget nomiyo magi moko kuom thuond weche ma omiyo pek. Kenya shilling 12 billion will cater for free primary education. Kenya shilling 2.5 billion for recruitment of teachers. Kenya shilling 2.1 billion is for the youth empowerment and employment creation under the Kazi Mtani program. Piny owacho olando budget mar Kenya na ikomenda ma 2022-2023 ka chenro mar somo, pur kod arita gin e kind moko ma piny owacho odeo e pok madongo. Piny owacho koro keto maromo bilion 468 ne chenro ma jiwo chiemo e pacho ka. Budgets mag counties, especially budget mar health, otimne gimiluongo ni ring fencing. Ring fencing kaetiena ni pesa moseket thenge ni mae pesa mar health okonego bedni kendi chako ibarogo ni dhi timo tije mag ndara. Chenro mar thieth manyangafu universal health coverage emoyudo pok malach mar omenda moketi ne sekta mar thieth e budget. Erokamano, nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Dhiambo. Par nyalo tudri koda okal namba mar 2-3-6-9 kata dhi Facebook page live mar Ramogi TV kambe ni miyo apache weche mabedo kwa kelo ni otieno ma kawuono. Kawachako en ni oganda jo Kenya koro giko nong'eyo matut ewi budget mari komenda ni ma 2022-2023. Jatend migawo mar omenda Ukur Yatani olanda yanga budget no maslings trilion 3.3. Migawo masome moyudo kwan mamalo mar omenda budget mari komenda nieri ka piny owacho keto tenge bilion 513.8 ne chenro mar somo manenore kaka okang' mar jiwo lai manyien mar somo mar CBC. Migawo mar rita luwe kod silings bilion 317.9 apeni yudo omenda mohingo bilion 212. Migawo mar thieth to omiyo omenda madirom bilion 101. Kina bende Kenya ochomo yiero ni omenda maromo bilion 47.5 oketenge ne telo makare. Lony mag tudruok manyasani kod jiwo kembe kod nyuolo tije gine chenro moyudo omenda manok e budget mari komenda manyien. Budget mari komenda ni oketo resruok e sectors mamoko to dhi yudo pek. Jatend migawo mar omenda Ukur Yatani olando ni kembe mag yedhe koro dhi duoko negi piny mana kaka idhi timie jolos nyamburko mag jowuoth ka kembe mag chiwo hola kod jous pien ma bende oseduok negi osuru chien. Jous tong' mag nyuolo gwen koro budget yango ni ok owinjore jous osuru mana kaka riwruoge machiwo gi kod piny kod kuonde tiego weche thieth. Mbolea bende nengo ne jopur ma nengo ne odhi piny. Kata kamano sekta mar bodaboda oketnegi chik ni nyaka gikaw okumba ne jowuoth. Kwembe mag kuong' bende odhi mednegi nengo e lendo ka tugo kod gopur bende mednegi nengo kaka lendo kaka mano mag ndawa. Duol mateo yiere pacho kaendi IEBC omi maromo silings bilion 21.7 komenda ni mar 2022-2023. Omenda bende dhi konyo duol no e timo ikro kendo tayo yiero ma dwe mar 8 higani. Kaka Holt Nyambaga lero bad migawo mar doho kod mano mar rita bende oketnegi omenda mag tayo chenro magi.
Motelo ne som budget makawuono, jakom mar IBC Wafula Chebukati yandi osegolo ywak ni duol no nyalo bedo kod rem mag omenda e neno ni yiero maduong' ma higani otama onge ng'ikruok. The deficit now stands at, I'm informed by the CEO, it stands at 5 billion. That is the deficit. Remember, we had 26.5 and we got an additional 8 billion, so now it's about 5 billion. E giko ne budget makawuono yango ni IBC oket ni maromo bilion 21.7 e hiko omenda mar 2022 e kachiel kod mano mar 23 mar chano chenro mage mag tayo yiero maduong'. Yatani lieko ni hiko omenda mar 21 kod 22 piny owacho ne ochwalo ne IBC omenda maromo bilion 22.9 mar tayo chenro mare. In order to facilitate the 2022 general elections, we allocated Kenya shilling 22.9 billion in the current financial year 2021-2022, and I further propose an allocation of Kenya shilling 21.7 billion in the financial year 2022-2023 to the Independent Electoral and Boundaries Commission. IBC koro igeno ni dhi keto maino mare e tiyo kod omenda mochwalne e loso gigo ma ochuno e kaka nyiewo tese mag luto ombulu, nyiewo sanduge mag luto ombulu, iko masinde, tiego apisas madhi tayo yiero e kuonde mag luto ombulu. Bad migepe manyaka tim machiegni kod IBC kaka mano mar doho bende ochwalne omenda maromo bilion 18.9 ne chenro mage. Kamano mar obila bende oyudo omenda maromo bilion 317.9 e chenro duto mar jiwo arita. Thank you, Honorable Speaker. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar thieth yudo omenda maromo bilion 101 kata obedo ni kwan ni odok piny ka kwan omenda moket tenge ne chenro mag thieth makare yo moyueyo to medore kaka Judith Omondi lerono. Riwruok mag pinje Afrika kuma oting'o piny Kenya ne ochuo kokgi ni 15% mar budget owinjo ket thenge ne weche mag thieth. Penjo en ni bende piny Kenya osegiki okang' makama sama bende gisingo chwalo thieth makare kendo e yo moyueyo ne jopiny. E budget ma hiko omenda 2022 kod 2023, migawo mar thieth en achiel kuom migepe ma omenda gi odok chien kipimo gi hiko omenda mokalo. Piny owacho keto tenge bilion 101 ne migawo mar thieth ka ipimo kod bilion 121 mane ochiwo e hiko omenda ma orumo. Kata kamano, ong'ala mamalo mi chenro mar chiwo thieth makare nengo ma oyueyo ma ong'ere kaka Universal Health Coverage. Chenro no oyudo mohewo 61% mar omenda mar thieth. Chenro mag thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta omi siling bilion 18, omenda maromo bilion 16.2 oket tenge mar kedo kod tuoche mag ayaki, kahera kod malaria mathoro himo ji alwora ma Nyanza. Chenro mar chiwo thieth ne mine mapek kod chanjo mar nyithindo oyudo siling bilion 9.3 ka bilion 7 ochiw ne chanjo mar midhusi mar coronavirus. Chenro mag thieth ni e bwo telo mar counties, to ywak nitie ni piny owacho mamalo lewo kod omenda mag thieth. Pesa ndiyo isome kendo pesa iwacho ni nitie, lakini kaka pesa ai national government kabire county government seche moko ne yo mok ni kare, ne yo makidam apani se winjo ka county governments mang'eny, especially kagikalo through council of governors, moriwo governors duto te. Giywak ni pesa leo kabisa. Ni national government onego bed ni release pesa to counties mondo tim tich mar thieth, nyiewo yedhe, nyiewo weche mag reagents, chulo dakteche, chulo health workers duto te kod timo development mar health infrastructure e counties. Jokanyo kwayo tend counties mondo kik ti gi omenda mag thieth e chenro mamoko. Gima dwa kwayo kabisa e wach mar UHC ni en ni budgets mag counties, especially budget mar health, otimne gimiluongo ni ring fencing. Ring fencing kae tiende ni pesa moseket thenge ni mae pesa mar health okonego bed ni kendi chako ibarogo ni dhi timo tije mag ndara, timo tije mag pi, timo tije mag energy kod tije mamoko mopogore opogore. Nikech ng'ama ok ngima kata ng'ama otho, ng'ama tuo ok nyal tiyo gi ndara. Public health and medical services pesa give increase, including the universal health care. So we want to ensure and a budget implementation, we will make sure the pesa are implemented as they are budget kanyo.
Kata obedo ni kwan omenda ma oket tenge ne chenro mag thieth nenore manok, jotelo e migawo mar thieth idwaro mondo obed joratiro e tiyo kod omenda go. The money is allocated to KEMSA, so the counties are supposed to draw. But we have had incidences where even when the counties draw the medicines from KEMSA, they don't reach to the destination. Or they reach there, they are received, and they get out through the back door. Whether we have 1 million laws and we are not having people who are willing to implement and become accountable, will not move anywhere. Let everybody in Kenya become accountable. Piny owacho jiwo sir ne thieth e nengo manyangafu, ka bende mae madipo ka omiyo jopiny mamanyo thieth fuong'ruok. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho mag counties ni kod nyaka giko mar dwe mar auchiel higani eneno ni gichulo gope duto ma ibandhogi. Ma en ler mochiw gi migawo mar omenda kokalo kuom jatend migawo no Kuria Tani. Kuria Tani moloso ka osomo bajet mar omenda ma 2022 kod 2023 okoni gope duto ma ibandho county nyaka chul kapok ochopo tarik 30 dwe mar auchiel higani. That we have a number of counties, significantly over 50%, who are just stocking their money in the account, but the movement is not there. Huge balances that's not moving, and we have just one. Banki tayanga paro mar budget mapacho kaende midhiero moganda jo Kenya koro nigo en ng'eyo yore ma piny owacho geto yudo godo omenda mag tayo paro mar budget manosom kawuono mar $3.3. Budget no man malo maleo mago mosebedo kisomo e pacho kaendi. Jatend migawo mar omenda Kuria Tani ogolo paro mamedo osuru e mokuom gik moko ma ok ochuna ahinya to tuke mag goyo punda ka bende iwacho ni ma en achiel kuom duoko piny ng'iyo mar were ma pacho kaendi oseng'iyogo e tuke bilano. Lidio Keyo nigi ler mathoth. Pod mano Lidio Keyo pod ikonwago e thuolo machuok kende obro bedo gi wacha kotenore kata report kotenore kod weche gweko mag yudo omenda kata nyuolo omenda ne budget noero. Ka odhi nyime jotelo mag siasa nyiso paro mopogore opogore kaluwore gi budget mosom kawuono gi jatend migawo mar omenda Kuria Tani ka thothgi chung' margi otenore gi dwaro maduong' buche siasa mag siro lwedo. Mokuom jotelo ma siro lwedo riwruok mar Azimio la Umoja onyiso paro masiro lwedo budget no kendo yang kaka mano momulo weche madito manyalo kelo yot ne jopiny. Kata kamano jodbura masiro UDA oseo budget no kagiwacho ni thoth gik moketie iye dhi kelo pek ne jo Kenya ma yuto gi ni piny. Basically tourism. Watalii gani unajua kwa kawaida mwaka wa uchaguzi namba za watalii huenda chini. Kama ni agriculture ama kilimo, ndio hiyo kilimo hamjapea watu mbolea, hamjapea mbegu ya kupanda na kiangazi iliyoko wakati huu, ni kilimo gani unatarajia kuwa itaweza kuinua uchumi kwa 6%? Kwa hivyo yale makadirio yake ya uchumi kuinuka kwa 6% hayawezekani mwaka huu. To me is a balanced budget. We are hoping that we are going to get the revenue that we have projected, despite the fact that this is an electionary year, and sometimes if the temperatures are not very good, then definitely our revenues might dip. So we are beseeching our politicians that as much as we are doing the politics, let's remember that we have an economy to protect. We need to tone down our rhetorics, avoid issues that have the potential to drive us apart as a people. Because again, at the end of the day, we have our country, Kenya, to protect, to shepherd, to manage. I would wish that instead of having money for vaccines, because according to what is going on, the government already said that Kenyans have acquired herd immunity. And with that money, if only it could go to agriculture, if only it could go to agribusiness. We thought the president will come down and address those real issues that the Kenyan people are undergoing by at least try to lower the cost of basic commodities. We also expected the president to talk comprehensively around agriculture and farming. Unfortunately, the money that was given to fertilizer subsidy is too small, and number two, even the subsidy that was announced by the CES last week, there is nothing on the ground. Kapod wantiere gi duoko e budget manosom, jopur niang' ok mor kod milion 100 ma piny owacho golo ne sekta no. Giyawo gopegi ma kembe mag rego niang' ni godo.
kabisa. Gombo marwa ne wago kata na gope machien manodong chien mapok ochuli mondo chul makata koro gichaki kaw niangewa to yudo ka gope machien koro waonge go. Pesa mokel 1.5 billion en na peanut. Andanga wache kama nikech going Sony pod kaka for example Sony pod wabando 1,500 million 500 makomiye mopogore gi maintenance to facto che wan go ka mag serikal gidhi abich gin gi gope ma wa expect ni komiwa billion abich do konywa moloyo matin momiwa ni. Ni korom ga joangero kamano kuom medo kete e Ramogi TV odhiambo ma chal kamendi. Tire jogo ma loso koda kapile gi nyisa ni to ginene yo makara. Ramogi an jalango tieno budget mosomno pod nyapiny magonyore gi pado e madhi hinyore. Mano jalango tieno kamano. Antiri ngat maluongre kanyo ni Frederick Abia Nyong'o Karembo Siwande. Ano ka budget chal ano kaka budget chal anto ok amor ahinya wacho kanyo ni ok amor gi budget no ero ma osom kawuono. An Ken Oguda ineno wakiwuok Kisumu Europe wacho ni mor kaka Ramogi TV kelo weche manyien e chenro mar oimbo ne kendo mor kaka Ramogi TV to matindo tindo weche go eko mag budget mosom odiochieng' ma kawuono kod jatend migawo mar omenda Ukur Yatani kwa Ramogi Jwang kik idhi mabor pod wantiere gi mathoth ma waikoni e chenro mar oimore. Jopiny dhi nyime gi golo pachgi ewi budget mar higani. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 2725-000-222. This week's hot games on Shabiki.com. Play on your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Viewsasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa ya picha. Music and so much more. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 2725-000-222. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigo tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kukwani laktar okundiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe?
Erokamano kuom medo kete Ramogi TV e chenro mar Oimbone. Pod wantiere weche geko mag budget. Oganda jo Kenya koro gikone ong'eyo matut ewi budget mar rekomenda ni eri ka jatend migawo mar omenda Ukur Yatani olando ayanga budget no mar shillings trillion 3.3. Budget makamano osoma ayanga od bura kendo mulo sekta mopogore opogore. Kaachiel en sekta mar pur, chenro ma jo nyaka mar chiemo e kind mamoko. Ka jopiny bende yudo thuolo machuo pachgi e budget no mogol ayanga kawuono. Magi mokuom pach jopiny magin jodak ma Homa Bay. Mokuongo adwa gone sirkal erokamano kuom medo pesa sana sana e wach mar thieth ma UHC en gima koro dhi benefit kata dhi konyo oganda mathoth kabisa e mwalo koni. Nimar wang'e kaka mine kan dhi nyuol, jogo ma hikgi oniang', ma hikgi ni malo sani, to gi jok mamoko maonge yuto maber, ma koro pesa margi oter malo nyaka around 62 billion. Mano pesa maber kabisa madhi konyo jogo madiponi manyo thieth, nikech koro chudo nyalo dok negi piny. Wach ma ok amor godo ahinya en pesa moket mabalang' mar modok kar ka vaccines. Kawang'iyo chien kocha nosekonwa ni wach mar COVID ni endi to gi tuoche mamoko gi ne wach gi dok chien. Omiyo kano kaw 7 billion ochako ketie wach mar vaccines. Aneno ka en gima ne ok dhi konyo ahinya, nikech ok wamor ahinya ni kakoro pesa kaw ni tere weche mag thieth, to king'iyo weche mag pharmaceuticals kata manufacturing oket negi tax mar gi dok piny. In fact onge, ogol en zero rated. Koro kamar gi onge to weche madok kor ka vaccines gi tichaki medo pesa ne malo, mano gima ok dhi konyo ahinya. Ne nyalo kaw pesa ni tikiduoko kor ka yawuoyi matindo kod mine ma pesa margi king'iyo to ket pesa ma ok rom ahinya, pesa ma kore tin. Kani nyalo kaw pesa ni tiduoko kocha mondo mi okony vijana, okony joma mine, nyalo ting'o gi malo e yore mag ohala, e yore mag yudo tich, nikech nitiere support bende ma jogo ma dwaro ohala kata jogo ma pod onge tich nyalo dwaro. Wach machielo en moka morgo ahinya en inputs mag weche mag agriculture. Aneno komi mana weche pur niang' 100 million. Wan mano ok wamorgo kaka jo Western region, nikech king'iyo yo Mount Kenya kocha gin gi benefit e coffee imiyo gi chiegni 1 billion point. To king'iyo Kenya ka sugar ng'ata tiyogo nyaka joma tiyo gi coffee, to wan koni ok wati gi coffee. Tiyudo ka wan ok dwa ting'wa malo, to wan gi kembni mag sukari mopodho kuondegi. Koro en tugo ma sirkal osebedo ka tugo kodwa, omiyo nakwayo ni warnwa mar coffee cha duo koni, nikech sukari ng'ata tiyogo. To kok gidwa timo kamano, nyiso ni sirkal ok oikore konyo jowa mondo endesa pur mar niang', and nyiso ni pod gi encourage sugar cartels mag sugar e pinje ma oko to rwako Kenya ka, to pak gi jwandwa mag kembni mag Kenya waka. Ka odhi e kaunti ma Kisumu, jodak ma Kisumu nigi paro mopogore opogore budget mosom kod jatend migawo mar omenda. Moko wacho ni geno gi ok ochopo ka moko mor kod budget no ero. Kabisa anan driver atiyo gi mtoka, always fuel ema tiyo godo. Na expect ni mafuta nyalo dok piny, mane kanya dhi kelo na tich mayot. To mafuta neno ka pod ochunga kacha, which means ni pod adhi hinyra. An mane kaka neno kosom budget ok mora. Fertilizer be na expect ni be nyalo dok piny, ok aneno kodwoki. Winjo kaka budget nosom kendo no dhi maber, lakini kama naneno go koko dhi go maber ahinya ne okutajo kar fuel kai. Fuel onego udwok piny. Ka fuel odwok piny, gimoro amora dhi dok piny. Nyaka salad dhi dok piny te. Nikech fuel ni en means of transport ma ji te tiyogo kae mang'eny. Kaluwore gi gima winjo ka osom e yor omenda, omiyo chunya chwer kata nindo na okwal, nikech sama koro wagikeni nenore ni korka Kenya odwoke e ICU kendo odwaro daktere molony ma koro nyalo yang'e mondo mi othiedhe. Nikech king'iyo gima timore e laini mar jopur, nigi keto omenda moro mar around 6 billions, to gik mang'eny opodho. Maeri sirikand Uhuru
en makosa kendo en yanyo japiny. Kaluwore kod budget mosom kawuono ok aneno ka orach ahinya kendo aparo ni okange ma sirikal okawo gik ma gitemo kawonwa gin gik manyalo bedo kanyalo konyowa mapek ahinya. Kuond mane bet dohinyowa ahinya gin kaka skul, osiptal kod mamoko, but aneno ka sirikal otemo dhi kodwa maber ahinya kuondego eko. Koro kata kamano nikech osesome, aparo ni kapo nono ni ginyalo temo mondo giduoknwa mafuta cha, kar mafuta petroleum kachacha ema gombo ni pod gichak gifinye giduokego piny ahinya. Kade bed ni gin genuine, the president and deputy mare bende gin genuine, gikawo msachgi giduok piny mondo gitem ang'owa gimi ng'ama chandore. Nitie jomok cham 3 meals a day, nitie jomok madhi breakfast, ok ocham lunch, ok ocham supper, ochiemo saa 5 to mane moriwo breakfast emoriwo nyaka supper. Koro wachandore, koro emomiyo budget manosom kawuono ni and to me personally gino disappoint kabisa. Disabedo disappointed nikech kuonde mokwale pesa be michake med 7 billion kendo. Ni Ramogi ni ben nyalo miyo pacho budget mosom odiochieng' ma kawuono namba mar 2-600 kawere gi weche mag budget kendo dhi weche go mag siasa. Riwruok mar Azimio 1 Kenya chako chenro matieko ng'ur madun buche matindo tindo mantie bor riwruogno osebedo gonyo konywandi gi chenro madito mar riwruogno. Ero mano kelo kanyakla dun buche 7 matinde bor riwruok mar Azimio ogolo luoro mosebedni ma hukum gwenge nyalo wene jochung' mag dun buche mani kod huma mamalo. Romono bende yango ni lemo ma jalup Raila Amolo Odinga laro kom jatend piny ok oket tenge ne gweng' kata jasiasa moro amora. Everybody was shortchanged because we just signed a page on the belief that we will be given the rest of the document because we had been told the contents of the documents. It was explained what is the content, and so we believe that what we are told is the content is the same. So we signed knowing that we'll be given the other one to do a few corrections here and there. But since that time, the document has been denied of us. It was decided that the top organ of Azimio, which is the Coalition Council, would have 11 members drawn from the constituent parties. And we thought that that number is inclusive and that would be able to address this question of inclusion of political parties, whether they are small or large. These political parties have a contribution to make. They want to belong. They have following in the country, and we don't want to fight with the. We don't want to fight Jubilee. We don't want to fight ODM. We don't want to fight Wiper, because if we do so, then we shall have lost. Our sight will not be on the big picture. It's not about any of us. It's not about this party or the other party. We came together because we believe that we are like-minded. We did not come together because I want to be this or that. And everybody who has come on board has said, country first. Budget mogike boten piny owacho mar Uhuru Kenyatta medo keto maine timo dongruok mana kaka osebet ka itimo kuom higni mokalo. Gedo mar nderni, somo, nyayo dongruok mag thieth kod jiwo kembe maloso mwandu e pacho kaendi ema kuom migepe moyudo omenda mathoth e budget mane osom kawuono. Mana kaka Edwin Okoth leronwa budget no bende ne ogeto medo osuru ema kuom mwandu ma jopiny owacho temo mondo oduok piny, kama bende okang' ma kamano igeno ni biro medo choko mar osuru. Nikech en budget mogik e boten jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mabe koro dhi e yweyo bang' yiero mabiro higani. Jopiny ne rite gi siso mar neno ni ang'o mibiro kelnegi kaluwore kod lwasi mar ngima mosebet matek e ndalo mosekalo ka nengo mag gik moko oseidho. To ka nochopo seche makoro ni some. Jatend migawo mar omenda Ukur Yatani ne oyango kuonde ma piny owacho geto kod omenda go, kama ne oyangore ni mahino pod okete gedo mag nderni mano mi shillings bilion 368.5 kod migawo mar somo mano yudo shillings bilion 513. Kenya shilling 12 billion will cater for free primary education. Kenya shilling 2.5 billion for recruitment of teachers.
Kenya shilling 64.4 billion for free day secondary school education, including insurance under the NHI for secondary school students. Kenya shilling 5 billion for examination fees waiver for grade 6, class 8, and form 4 candidates. And Kenya shilling 1.96 billion for the school feeding program. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shilling 1.2 billion for training of teachers on competency-based curriculum, and Kenya shilling 310 million for the digital literacy program and ICT integration in our secondary schools. Mr. Speaker, to support transition from primary education to junior secondary school education under the competency-based curriculum, Kenya shilling 4 billion has been set aside for the construction of classrooms to support school infrastructure development and ensure safe learning in our schools. Piny owacho bende koro nosetiyo gi yor osuru mar geto moko kuom ohelni ma gisebet ka gidwaro mondo githir. Achiel kuomgi en ohala mar apiko ma koro ibiro dwar ni mondo okaw okumba mag jogo ma giting'o bende. These are basically nothing to do with the essential product. They are all targeted items on luxury. They have really nothing to do with the general population of this country. Lendo mag kong'o kod ndawa bende ne omedo osuru ya tamala 15, kama piny owacho geno ni mago moko kuom yore ma ibiro chok godo bilion 50.4 mondo jiw godo aguch omenda mar piny owacho. Yatani bende ne otemo jiwo migawo mar pur, kama koro ne igeno ni nengo mar mbolea biro duok chien kaluwore kod pesa ma koro ket thenge mar yudo mwanduno. Kenya shilling 5.8 billion for improving environment, water and sanitation facilities. Kenya shilling 1.5 billion for fertilizer subsidy, and Kenya shilling 1.6 billion for enhancing liquidity to business. E pach moko kuom jotelo mano yuare somo mar budget kawuono, pek pod ne onego ket mana kuonde mamoko kaka kedo kod ngaji. Nitiere kuonde mana aparo no omenda onego chiwe mabet buok matin moloyo to motudore kod weche mag pur kata agriculture. Nikech wang'eyo ni kama wayude pesa kaka piny mar Kenya en kowuok kuom weche mag pur. Taneno ka ok giketo omenda magoge lach ne weche mag pur. Gima neno ka gikete pesa en chanjo mar wechewa mag COVID ma ji nyocha oseweyo weche mag dhi manyo chanjo kaluwore gi gima ne sirkal owacho ni koro mask wanyalo bolo piny. Koro kanyo ne chana to bilion 7 ni ok wakawe watere weche mag loso mwandu moloyo to kokale weche mag pur. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Edwin Okoth kuom report maber ma imiyowa kotenore kod kuonde manokete omenda. Kaung'i weche kumo tenore kanyo gi jogo mabende orona ote. Antiere ng'at maluongore ni Edward Osewe mar Asembo Kaonjo. Imore budget no okomora. En kar mafuta, okomore kar mafuta. Okwayo mondo mi oduok chien matin. Benedict kawuok Migori budget mosom kawuono an kipacha ok mora nikech ginyo mana jopiny man piny. Odira Moses Jalejo wacho ni okomor gi budget makawuono kaka jopiny osebedo kalose weche go mag pur omi pesa matin. Duoko bei mar salad onego dog piny. Salade ema waywago nikech wan jomandas. An odhiambo jama pera. Erokamano kuom miya wach ni ero kata us Kenya okane ber jotelo chalre onge mabiro loso Kenya. Weche go mag budget ok gidewo oganda. Erokamano kuom keti Ramogi TV. Antiere ng'at maluongore kanyo ni Origa Junior Wuod Orongo kata Orongo. Origa Junior Wuod Orongo wacho ni Ochieng aneni makare an weche mag budget go okane ka gimora nikech onego yangnwa kama omenda dok e piny malich ahinya to gigo mabende oganda tiyo godo. Erokamano Origa Junior Wuod Orongo kuom bende orono ote ni chendo mar oimore odhiambo makawuono. Kik idhi mabor nyakwana mga juang pod wantiere gi mathoth mawa ikono. Board mar yiero e ODM obago romo gi jochung' mag Homa Bay. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo moluwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 27-25-000-222.
Mambo ni double on shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Ironi ni de ketho na wuoth e taon. Ing'ena dhi wuoth ai chalo ng'at ma omoko gik moko e ndara. Weche manyien muoch pile ka pile, kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. When it comes to school movies, School Flicks is a big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Twende chain. Pata boost ya 500% ukiekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Aput mochung' ne wele duond bura mar ODM odhiambo ma kawuono romo kod jochung' mag duond bura ne laro kombe mopogore kaunti ma Homa Bay. Romo ma kawuono en achiel kuom okenge mar keto winjruok e kind jochung' kaka yo mag geng'o barruok mabiro e kind jochung' to kwelo kama kuom jotelo mag ODM mawuok e kaunti ma Homa Bay opoe chenro mar winjruok e kind jochung' ka gilero ni en odhi geng'o tulo kod ywaruok mosebedo kitido kod ODM e kinde goeko mag welo. Party ka party ne gichike ne kaka ji yiero, mano endo en democracy. Consensus tiende ni ji bedo winjore ka ng'ato nyalo ni bedo ni en ma opinion poll gole ni en ng'ama ber manyalo donjo gi chama. To giwinjore to yie en makoro okawo flag mar chama. Mano timore be momiyo luongwa ka. Ta adwa paro ne nyikwa Ramogi ni gima duong' e gini en baba. Mondo baba odhi olar kura malo kucho maonge koko e backyard mare. To me, mane gima important kabisa. Ji ne ywak ni party nokotimo nomination maber ahinya. Bang'e no waseneno kuonde moko mabi ji dhawo, jomoko be kwalo kura, jomoko be gwedebe, magi duto waseneno. To ne party der ni gigi otimre kendo. Mane momiyo ne gibiro gi nafas adek go kagiwacho ni nomination, direct nomination, consensus, gi universal suffrage, kata ji dhie mchunjo. Jatend duond bura mar maendeleo chap Alfred Mutuo golo ng'ur mare wi gino mowacho ni en keto tenge mokum duond buche matinde riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition.
kalose kindero mane okelo kanyakla kod jochung' mag duond burano mawuok e pacho kaendi mangime kar romo maduong' mar KICC mutop buogo mar biro wuok oko e winjruok mar Azimio kaponi ok owinji dwaro margi. Ne wacho ne ok onywandgi winjruok mogik mane duond buche mag Azimio no keto kete kokgi. Kamotwa kata kamano noyango ni odhi timo twak kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga wi wach makamano motelo ne kawo okang'. Sasa si mimi ni party leader wenyu. Mimi naweza kubali nyinyi muingie kwa kichinjio nikiona? Siwezi kubali. These things are made out of trust, honesty, but you don't sign a coalition agreement that you have not read. Wakachukua, wakaongeza jina One Kenya Alliance. We did not agree which alliance. Alafu wakaenda wakadeposit. How do you deposit a coalition agreement that the partners in the coalition agreement have not seen? Kaudhi wach nero malit eni kuyo gilito kwa kogweng Mandalat mantiere county Manandi. Kawachore ni jal moro majegni 40 nunego jaode kod nyithinde adek otieno mapinyo rugodo kawuono. Wachore ni Philip Lokoruen nunego jogego kaeto ne otemo kawo ngimane. Makman ne otame moringa ogoli poti sendo bila makip Karen. Ka jaode ne jegni 35 ka nyithindo to gintiere kinda 7 kod 11. Lakini imekuwa huzuni kubwa sana kuona mtu amepotesha watoto wake 3 na pia mke wake. Hatujawahi sikia kitu kama hii ikipatikana katika eneo letu la Ndalat, na tunataka tuambie watu wote kuna njia mingi ya solution ya hii neno ambayo imepatikana leo. Imeharibika. Tunaomba serikali ya kwamba mturudishie hao polisi wakuje ili watusaidie. Ni mtoto mdogo ambao alikuwa na future. Anafanya kitendo kama hizi ni kwa sababu hajapata funzo kutoka kwa society. When the police station was here, the shopping center here at Ndalat was well managed. Ilikuwa asubuhi around 5. I received information from one of the police officers from Kipkaren kuwa kuna mtu amejisarenda na ameua watoto wake na mama. Kwa mama anaitwa Rispa. Vile assistant chief amesema ametaja watu wote. Tukaenda mpaka Tesin tukaconfirm ilikuwa ni ukweli. Tukakommunicate na hawa wamekuja. Mwili imeshapelekwa Kimbilio Hospice. So we are advising our residents watulie. Information is still going on to check the cause of the incident. Ni Ramogi Juang ntiere gi jogo mabende loso kode kinde mawadhi nyime gi weche goeko manyien e chenro mar oimore. Ng'ato wacho ka endi kuom budget mosom kawuono ok otimore maber ne jopur niang'. To nikech mano giko mar japiny owacho ni a common man en Silas Rogo kowuok Kurir Migori County wacho ni okomor gi omenda mokete sekta no ero mano mar niang'. Ma Hilka an budget no ok omora, onego giduok piny bech salad. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Ng'ato ndiko kae nigi dho ngere kata kamano botemo loko wacho ni nengo mar mo mar tedo, sabun mar luok to kod mogo onego duok piny nyaka ABCD. Ok ang'e ni ABCD no en ang'o. Erokamano kuom kete Ramogi TV. An Lukman Msafara mawuod Pastor Ngila kawuok e gwenge mag Awasi. Akwayo mani petrol maduok chien matin ji hinyore ma ogin moko kuom jogo mabende loso kode gi lak seche. Jogo mabende nitiere e Facebook page marwa antie ng'at miluongo ni Benedict Lake wacho ni Ochieng Emmanuel awinji makare weche go eko motenore kod budget gin mago mabende onego ng'i kendo duok piny ma bende hinyo wi oganda. Brian Mako Ochieng
Erokamano kuom keto Ramogi TV. In bende nyisa kaendi ni weche motenore gi budget osom. Kata kamano japiny pod ok ong'eyo fuonde kata matindo tindo motenore gi budget no ero. Onomiyo piny owacho onego ne kaka rango. Quinta Brown bende wacho na kanyo ni weche go motenore gi omenda moter ne counties bende onego rang e yo makare. Nyikwaro mga jongwa ko yo matin gi kanyo. Kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere gi mathoth ma wa ikoni. Ano ka wantiere gi weche ma bende donjno gi lak seche gi eni bang' keto ayanga paro mar budget ma pacho kaendi midhiero moganda jo Kenya koro nigo en ng'eyo yore ma piny owacho geto yudo go omenda mag tayo paro mar budget manosom kawuono ma trilion 3.3. Bajendo man malo moloyo mago mosebedi kisomo e pacho kaendi. Jatend migawo mar omenda Kuria tani golo paro mar medo osuru e moko kuom gik moko ma ok ochuno ahinya tuke mag go punda ka bende wacho ni ma en achiel kuom duoko piny ng'iyo mar owere ma pacho kaendi osing'iyo ge tuke bilanero. Lidia Okeyo ni giler mathoth. Ikoro mga jwang wach ma Lidia Okeyo nero oneno kaya odeko mana matin kata oneno ka oyueyo kik dhi mabor. Bang' yueyo waduogo migo kaka en. Sekta mar tuke bende oido pok e budget ma higani. Yud kama iluongo ni dala ka inyiewo lowo Havana Estate Nakuru Phase 3 e nengo molwar mar Sh649 kende. Ndik ote machuok ni lowo kasto ior e namba mar 200-321 kata ywa tol e namba mar 2725-000-222. Ironi ni de ketho na wuoth e taoni. Ng'ena dhi wuoth ai chalo ng'at ma omoko gik moko e ndara. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV sama piny owacho ng'iyo mar jiwo pur mar pamba jopur pambe kaunti ma Kisumu kidekido lal mar mwandu gi kaluwore kod deko mar keto masinde manomigi mapodo kane ka tiegruok ma jopur mar Kalro Kibos. Masinde go mag konyo loso pamba kod mwandu mamoko mag pamba mabechgi romo $70 nochiwne kaunti ma Kisumu kwa e piny Brazil dweche 8 mokalo kendo nyalo reso tons 3,000 mag pamba. Jopur madirom 1,500 manomi kodhi mag pamba nyalo koso chiro ka masinde go ok oket moikore ne tich kapok otim keyo. It's a whole set of machinery that is supposed to help our farmers in the region, and it has been donated to us by the Brazilian government. Machinery have been here for about like 8 months, but the generator has been here for about like 3 years. We have mobilized almost over 1,500 farmers in Kisumu County to plant cotton this season. We have issued these farmers with seed, certified seed, conventional seed, and hybrid seed. And we are conducting demonstrations. This we have done hoping that this ginery will be working before the harvesting time comes. Kisumu County will be in the forefront of value adding to the cotton that we produce. Part of the challenge that we've had over the years was a ginery. So
all the cotton that has ever been produced in this area, the western region or the western circuit, ends up elsewhere. Machiegni odhi wechego mag tuke wang'eni tuke to yudo omenda marom nadi e budget mosom mar omenda mag 2022 kod 2023. Migawo ma tuke limbe to kod chenro mag moro oganda yudo pok mar omenda maromo shillings bilion 20.8 e budget mosom kawuono e budget mar omenda nieri. E budget no manosom kod jatend migawo mar omenda Kuria Tani kuom bilion 20.8 no bilion 15.7 biro tiyo godo e weche tuke to kod omenda mag dongo chenro mag moro oganda bilion 1.7 ne weche mag tero yore limbe milion 125 itiyo godo e kongo alap mag tuke pachoka ka bilion 3.2 ne chenro mag omenda mag limbe tourism fund. Wechego mag Champions League mano tugi otieno manyoro jatugo Karim Benzema nobedo sulu e tugo kind timbe adhula mar Real Madrid to kod Chelsea tugo ma UEFA Champions League tielo mokwongo mar quarter finals mano tugo e lap mano ma Stamford Bridge otieno manyoro. Benzema ne oloyo gonde 3 duto tugo mar Real Madrid ne oloyo Chelsea gonde 3-1 ka oloyo dakika ma 20